Kamaliza majengo, kamaliza majengo, kamaliza osiepna. Osisaka imenya komposa. Eh, kod Oliver Tambo. Eh, kod Simeo osiepna, Simeo abiro sido kanyo. Eh, Jackie Mose Phoebe, Nyaranuoyo. E Phoebe chak ichwalo koki ne Terry Nyaranuoyo, nyagi Fido. Eh, Terry moso na wuon paru, wuon Ing'eni gik manyiso ga jomoko timoga. Ayudo timoro kawacho kacha ni nyajimo iwacho adier. Notimo kaka awacho no notero jaduong' out. Kendo nomedo here mokalo. Ing'eni samoro iwuon ni ameda ameda weche gi mano. Inyalo somo gini tisoma soma kik isom nying notero jaode out. Somane. Owacho ni Notero. adier notero jaduong' outing kendo nomedo hera mokalo. Notere achiel kuom magawa midewo e Kisumu. Gigi dhi adhiya, gigi olos ne dhano. En sa 7 wang'e mar odiechieng'. Eh? Congratulations, sir. Well done. Tema tema. En ka temo, sa en 7 wang'e mar odiechieng'. Weche manyien gi Ochieng Emmanuel. Piny owacho koro kawo okang' mar biro rito nonro mag oganda jo Kenya otenore kod weche mag thieth to winjruok mana gikete kogno e piny Amerka. Jopur e kaunti ma Migori koro kwano lal mathoth kaluwore kod kaka piny osetuo moseweyo ka cham ner e puothe. Piny owacho kwa mondo mi ochwal mwandu mage siro chenro mag pith mar yiende to kod pur gi ohala e kor gwenge kaka achiel kuom yo mar chopo kwan yiende bilion 10 e bwo chenro mar Vision 2030. Machiegni nya Koramogi, nyinga Ochieng Emmanuel. Piny owacho mar Kenya koro timo duto ma onyalo mondo mi orit kwan to kod nonro mag oganda ahinya to kotenore kod weche mag thieth ma en tok ka giketo kogno manyien, kogno e winjruok manyien gi piny mar Amerka mar mondo mi girit weche mag nonro mag oganda ka osingo ne oganda jo Kenya ni nonro mag ahinya to mag thieth ma gisebedo ka gichiwo ibiro bedo ka irito e bwo chike ma Kenya. Yuto bende ne ochiw ka gintiere e boma ma Washington DC e piny mar Amerka. Jatend migao mar weche mag thieth Aden Duale ne oyango ni gimoro amora ma oganda jo Kenya biro chiwo kaka nonro e weche mag thieth ibiro kan ma bende ok bi chiwe ne jomoko. Kane giketo lwetgi, ne keto lwetgi to kod kogno e winjruok ma bende ne ochwe wang' kod jatend piny Kenya William Ruto. To bende noyango ni maendi koro en okang' mokwongo ma piny Kenya to kod Amerka biro keto winjruok e weche mag thieth ma bende koro oket piny e andika kendo ochwo e kogno. The United States has worked alongside Kenya, investing over $7 billion in well-being, health, and progress of our citizens. This partnership has saved millions from malaria, from HIV/AIDS, tuberculosis, and other life-threatening outbreaks. Together, we have built resilience, restored hope, and supported impactful institutions. Today, we reaffirm this consequential, transformative, and historic partnership, which stands as a testament that wealth that becomes possible when two friendly nations unite around a common vision and a shared resolve to make healthcare systems not only stronger, but more resilient and truly sustainable. The E kindeno bende jatend piny Kenya William Ruto noyango ni piny Kenya nigi chenro makare mag biro bero weche mag thieth ne oganda mage. The framework we signed today adds momentum to my administration's universal health coverage that is focused on supply of modern equipment to our hospitals, efficient and timely delivery of health commodities to our facilities, enhancement of our health workforce, and health insurance for all, leaving no Kenyan behind. This facility will also boost disease surveillance and emergency preparedness. Piny owacho kwa mondo mi ochwal mwandu mage e siro chenro mag pith mag yiende to kod pur gi ohala e kor gwenge kaka achiel kuom yo mar chopo kwan yiende bilion 10 e bwo chenro mar Vision 2030. George Amolo Nigi ler. Kano wuoyo e kinde mane gitimo limbe e liend mosenindo Prime Minister machon Raila Odinga e gweng' ma Kang'o ka Jaramogi, jagoro maduong' mar riwruok makedo gi weche mag alwora midendo ni The Green World, Migosi Isaac Otieno, noluwo ni mondo mi piny Kenya chop lek mar bedo gi yiende bilion 10 kotundo higa 2030, to piny owacho nyaka chiw sir mowinjore. The only way ma sirikal nyalo konyowago, nikech iyudo ka sama gitimo launching, they use billions of money, to ka ginyalo direct gigi e identifying some tree nurseries kata establishing some tree nurseries mondo yiende obed mang'eny mondo dhano opidhgi e community. Sani kata kiwuotho along the roads, there are so many tree seedlings manindo kanyo ma kata jomonyiewo onge, to gin bende gin e business. Koro wa challenge government ni gi come forward mondo gi support these tree nursery owners to gi distribute yiende gi free of charge kuond mopogore opogore. Ofulo ni gin kaka riwruok makedo gi weche mag alwora, gichano tiyo gi sikunde to kod oganda e gwenge mopogore opogore mondo mi gine ni gimedo kwan yiende pacho kae. Mondo wa achieve lek marwa mane wan go mar 10 billion trees, ma bende is supported by the government, ma the current government masani, en ni nyaka wapidh yien. Kendo wan kaka organization wasebiro gi program moro miluongo ni Inter-Schools Environmental Challenge. Ma Inter-School Environmental Challenge, gima watimo ni wayiero skunde, then skunde mwayierogi wamiyogi tree seedlings. Kwasemiyogi tree seedlings to gipidho yiendegi. Koro wariwre uru kaka community achiel mondo wa make sure ni wapidho yien, ma sama wapidho yien ni to waywago go jakom to kendo walosogo environment marwa mondo obed maber. Migosi Isaac Otieno luwo ni kopogore gi medo kwan yiende, bende gigeto yore mag neno ni gimedo chiemo e gwenge, ahinya to ma kaluo, kokalo e bero weche mag alwora. Kane jakom pod ngima, nwatemo tiyo kode machiegni, ma projects mane watimo kaka weche mag pur to gi weche mag pidho yien nwa update all the time, kendo ma en gima nosiro. But wan ma koro wadong' en ni nyaka wa make sure ni giko manowacho nodwa ni watim ka wabro timo kode kamoro achiel. Being ni baba notho ka en gi jahigni 80, wan gi yiende 80, tree seedlings ma bende wakelo. Then koyaw school, wabro pidho yiendego mondo bed ni sama yiende gi ti dongo to warito alwora to waparogo jakom mosenindo. Kata obedo nosetho, to spirits mage to pod ngima. Magi owacho ka nyawadgi ma en Assistant Archbishop mar kanisa Nomia Joshua Owalo Okech bende otielo dwaro manitie mondo mi piny owacho osir jopith yien. Amedo kwayo sirkal ni kiwuotho kata kidhi nyaka Kisumu, ibiro yudo ka ji opidho yiende mang'eny, and yiendego nitiere kanyo, ging'iewgi mondo mi ji okawgi mondo opidhgi. Koro akwayo government mar Kenya koyie to giket pesa ne jok mantiere gi tree nurseries mondo yiendegi ochiw nono mondo opidhgi mondo pinywa mar Kenya obed maber. Ne Redio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Jopur e kaunti ma Migori koro kwano lal mathoth ka giyango ni kwan mag puothe mane gipidho gi sani oner, kendo gineno ka gibiro bedo kod ngaji e kinde mabiro. Giyango ni thoth puothe gin mago mosechako tuo kaluwore ni koth oserem mar chwe. Kokadho kuom direkta ma weche mag pur e kaunti ma Migori, Peter Ogutu, yango ni oro ma koro osekwako gwengego biro duoko piny kwan keyo ma oganda biro yudo e kaunti ma Migori, ka oyango ni thothgi ne nitiere kidieny mano ma ochuno mar mondo mi ginyagi. Kata kamano, bedo ni pi madwarore osedok piny biro neno ka oganda e kaunti no biro bedo kod pek e weche mag keyo. Oro obedo mang'eny sana, kendo ma waneno ka dhi miyo chambwa tho sana. Jopur nigi tabu mang'eny nikech cham mane gipidho e season ma sani ni mwaluongo ni short rain season nenore ni ok dhi timo maber kaluwore gi oro mowuok matek. Koro mae watemo puonjo jopur kendo watemo jiwogi ni cham ma in godo mane ikayo e season mokalo cha miluongo ni long rains kik warikni usogi. Ka in gi cham moro matin titem kano nikech waneno ka samoro yuto mar season ni ok dhi bedo makare. Bende ojiwo jopur mondo mi opidh cham ma nyalo rakore kod oro, kamoting'o muogo gi mamoko, mondo mi giyudie yuto e kindeni. Kaka kaunti, gima watimo pile ka pile en ni watemo mondo wa encourage jopur mondo oti gi yore makare mar nwang'o yuto maber. Gie sani ineno kaka oro nitie mang'eny, to watemo ga mondo jopur mondo oti gi kothe manyalo jiwore kata weather rach. Mano emomiyo wan kaka kaunti wachiwo ga hybrid seeds manyalo timo maber kata ka conditions ok ber. To kendo watemo jiwo jopur kendo mondo gik machalo kaka marieba ma iyudo ka seche ma oro ng'eny kaka sani ok nyal kethore e yo mayot. Imedo winjo. weche manyien gi Ochieng Emmanuel. Piny owacho e kaunti ma Mombasa kokadho kuom bad migawo mar weche mag pi to kod mwandu mag piny kaachiel kod kambi mar Coast Water Works Distribution Authority koro yango ni gibiro rango wach manok mar pi maler mosebedo kowako gwenge mopogore opogore e kaunti no. To bende giyango ni pi mikeyo e odundu mopogore opogore makeyo pi e boma ma Mombasa to kod alwora mare ibiro duoki wang'e e thuolo mar seche 24 mabiro. Ma en tok ka oganda e kaunti no ne ochwalo ng'ur margi mar rem bedo kod pi e odundu moko kata pipes nyaka ma ok tin e dweche 4. Kwa mfano, tuna leni yetu ambayo ni ya Marere. Hiyo line ilitengenezwa mwaka wa 1923. Tuko na line ya Mzima ambayo ilitengenezwa 1957, na kipindi kile ambacho line zilipokuwa zikiwekwa watu walikuwa kidogo na matumizi ya maji yalikuwa kidogo. Hivi sasa watu ni wingi na maji yanatikana kwa wingi, so hapo ndio inaleta hilo shida ya mipasuko ya mabomba ya maji hapa na pale. Zile mix bus ndo zitatengezwa ili maji yaweze kupatikana. Tukizungumza hivyo hapa ni kuambia kwamba watu tayari wako mashinani, kazi zinafanywa. Kwa hivyo tungeomba tu wananchi wawe na subra. Kodhi Makueni. Apisas mag obila e kaunti ma Makueni timo nonro e wi lipot ma jago moro ne onego jaode kapok nochako kawo ngimane owuon e gweng' ma Kiamukwa mantiere Kalawa, Amboni East. Kaluwore kod kamanda mar obila ma Amboni East mano Ibrahim Korani, oyango ni gisebedo ka gintiere kod ywaruok mag udi kapok monj ma kamano otimore mokelo tho. Kuna mwanaume Kalawa, mahali Kalawa, ambaye amekosana na mke wake. Wote wawili ni watu wazima, wako na zaidi ya miaka 40. Mwanaume amekosana na bibi yake, amemuua kwa njia ya kumdunga na kisu, naye pia akajitia kitanzi. Ni wazazi wa watoto watatu. Habari tumepata ni kwamba wamekuwa na shida ya kifamilia, ile tunaita dispute. Tunaomba familia wale wameoana, kama kuna shida kwa ndoa wapate counseling. Tutaanzisha uchunguzi tujue hasa kilichomfanya huyu mwanaume kutenda tendo hili. Koro mogik ka watieko magi moko kuom thuond weche manwakeloni e lak sechegi. Piny Kenya koro keto koke winjruok mabiro neno ka girito nonro mag oganda e nyato mag thieth, winjruok mane gikete kogno kod piny Amerika. Jopur e kaunti ma Migori koro ywagore kaluwore kod oro mosekwako kor gwengego manyalo biro neno ka giyudo keyo manok. To kod jogo makendo ratiro mag oganda koro seyo wach mar tiyo marach kod doho mopogore opogore e pacho kaendi mosenya e piny Kenya. Mano emokelo giko mar miweche manyien adimba. Tudri kodwa kanyo kendo ka oromo saa 8:09 ne weche manyien machuok. Saa 10 ibiro yudo weche kaka gituch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Ochieng Emmanuel. Sa en 7 okalo dakika 12 ka ang' romo sa 8 gi sa 9 ibo yudo weche manyien e yo machuok, to ka romo sa 10 ibo yudo weche manyien adimba. Yiena mondo mi akaw thuoloni aduokni erokamano makende kuom tudori koda e thuolono duto te. Aweyo lwedo mabeyo lwet Kasuku Rafael wuod Nyachula ogwel ka min mare odhi tayo chenro mar Donse Donse. Kata odoko ni awuok e studio ka warom sa 12 wang'e Ramogi TV kadhi kelo ni chenro mar penj laktar. Ka ok kamano to Jumapil warom sa 11 kogwen e chenro mar ng'uono mar Jehova Nyasaye. Takwayo ni bed gi weekend maber mopong' kod ng'uono, mopong' kod hera, mopong' kod gweth, mopong' kod kwe mar chuny, mar ringruok kaachiel kod mar paro. Oriti masani an iluonga ni Ruth Otieno. Obedi, Raimora kendo jaber. Jagita jakamodhiambo moan kawino jakagwa, jagero chunya ol nang'o. Jagita jakamodhiambo moan kawino jakagwa, jangero chunya ol nang'o. Iparo nyagi jakobera ma nyaka piyo nyajosakwa, apenji beti kuno nang'o. Makosa to chwere mak ne an malaika an dhano bebi hera mit kodhao matin. Ka ji osechwanyre adiera hera mit malich kikwayo weruok ang'o malich mapok one. Ka ji osechwanyre adiera hera mit malich kikwayo weruok ang'o malich mapok one mamiyi sanda mana kama. Wargadis. Opio dhiang' omwegi mamit. Dhiang' nyiera nyiera. Mano chebe chebe. Wich be kara wilga mana gi ng'ama kari wuondo hera madieri chamo chuny. Wich be kara wilga mana gi ng'ama kari wuondo hera madieri chamo chuny. Gino osechandaga ma kata be nayudo nyar kingi in ema chunya dwari. Nyiro nur kuoma to hera mag chips funga pileni an ing'eno tamaga. Omiyo letie bet kik iwe adonj e tem mag piny hera lich ka dwaro mare. Omiyo letie bet kik iwe adonj e tem mag piny hera lich ka dwaro mare ibet ipare ngima wacha. Parie mami. Rubila ywa. Pur oseloyaga bet ma kiponi winjo wechegi tibendi nyisa kaka iparo. Pur oseloyaga bet ma kiponi winjo wechegi tibendi nyisa kaka iparo. Ageno duoko ni noma kata narit ma higa rumo to an arita arita koro. Ka ruoth otelonwa to rombwa nobed malich miwuoro nwatimo duto manokalo. Achaye to ae gi pinyni bende ing'e ni bura oloyo ng'ama ngima bende pok odhier. Adong' ewi chonga to malela kings duto wan gi lit imosna ng'ama loyano. Adong' ewi chonga to malela kings duto wan gi lit imosna ng'ama loyano ayie ni chwalo te. Oh, oh. Ber nyakwara mimo. Rubila in ijuok thuma.